Machigni janeno Lolwe Tv kaka ne wasilore kendo ing'eyo ni mandi en Twak e weche manyien. Kaendi wakelo ni jogo eko ma bende miyo waparo ler kanyakla gi riwo bende manoendo ma en rieko e weche mang'eny ahinya matimore. Pile chieng' chieng' tich ang'wen sama koro wantie gi weche manyien wakelo ni ga wendo mar mondo mi wendo otwag kodwa. Welo gi twak kodwa e weche matimore kuonde go ma giaye paro manyalo konyo oganda to gi bende moko bende nyalo konyowa e rieko. Mano e gima miyo Twak e weche manyien osebedo ka nitiere ka kawuono bende antiere ka gi wendo ma bende ong'ere kaka Odera David Goya. En wuod game katomo kako fonorena taparo mane adier manitiere to en ng'ano lemo koro wendo kawuono e studio kaendi omiyo abro miye thuolo mar mondo mi ochako fulre mondo mi ji ong'e ni abiro wacho ne en adier to nyiso ni wae kaunti mane somo Nairobi ka nitie gima samoro timo abro ng'eyo mane omiyo wantie kod wendo kama chiegni ahinya e chenro. Erokamano timo mor kendo aduoko erokamano ni radio ni TV Lolwe kuom ya opportunity mondo adhi awuog e piny. An iluonga ni Odera David Goya kama onyuola en Game Katomo, Siaya. Sani adak Nairobi ka Kibra constituency e ward miluongo ni Sarang'Ombe madwa nadar go kom mar Alensi ba Sarang'Ombe. Sarang'Ombe inyalo weni kibira onge kendo wards moko. Sarang'Ombe ni ong'eny gi ji unte di mochung' Sarang'Ombe nikech joma bose biro kae machung' Sarang'Ombe ng'eny ahinya un ji madwaro kono achiel. Gi joma aspirant madwaro kom mar Alensi ma Sarang'Ombe ni maseng'eyo mabaseneno maseromo go nyaka meeting miluongo kaka aspirant ginyalo chopo dhano 14 komachiel kendo komachiel midwaro to mabiro mochung' madwaro gi kom gi dwaro bedo kom mar Alensi gi ticket mar ODM magodiem kendo magodiem koka kwano moko to mano kanyal wacho ni rach nikech mano demokrasia mane jo Kenya openjo niya ma kada no chung mang'eny mano to ber nikech en right ma constitution bedo mi ng'ato thuolo mondo chung koro ginyalo kongo mos gini ng'ane maber ng'ane ok ber. To Sarang'Ombe katomo nitiere kama inyalo chung'e wuod game madere nyalo ni moni chung katomo da munyuli e kamidonge kanyo be majiong'i maber. Yes, kata anyalo chung kuro crash kanyo monyuola donge adhi school dhano ng'eyo to asebedo bende kae Nairobi ka Sarang'Ombe nasedak e higni makoro dhi 8 kochakore higa mar 2014. Higni 8 masedak kanyogo osemiya mondo ang'e bende Sarang'Ombe no kaka chal, and then kucha bende osebedo kagoyo kura Sarang'Ombe kanyo kochakore 2013 kana change koro asebedo goyo kura kanyo 2014 2013 kendo nyako nachaka goyo 2017 koro apana winjo the topography mar area no koro naneno shida mar Sarang'Ombe emomiyo awacho ni mondo atem kapo nojo piny nyalo kolo bone nanyalo bedo jatendgi to ka giyiera ta tudwachgi kama gisebedo ka giwacho ni ma ok gineka. Sarang'Ombe kanyo nitie Olympic Primary School. School matimo maber ahinya e kinde manosekalo. Kendo ka ne duoko wuok to ng'eni Olympic Primary mane jayudo ga magoye ko duoko maber mogik. Sani koro nyako neno higni mosekalo madhi 10 pok waneno school moro amora ma e Sarang'Ombe matimo maber. En ang'o marach? Sarang'Ombe ward nigi population maduong' to skunde mantie mag public mantie e Sarang'Ombe gin skunde ariyo, Young Primary and Olympic Primary. To kirango population be mantie Olympic mar nyithindo mag sikul ng'eny kabisa, and aparo ni manyalo bedo oso jopuonj be tin nikech ratio gi free par education mane okelni koro miyo ji mang'eny otimo enrollment. Koro this lack of enough teachers ma provide proper teaching could be the one matimo nade to magi gik ma inyalo los as classroom oger moromo gigene oger moromo aso mido puonj bedo yudo joma ginyalo tiyo go monyalo bedo gi nyithindo moromo kode manego bedo puonjo kata kirango kaka the requirement mar
in UN waranto nego benje puonj bedo gi nyithindo adi monyalo rango e class. Tiyudo ka sani ndo kata ka ng'ato gi nyithindo 90 kata 100 under one teacher. I think magi ma contribute to gine poor performance kata matimeno. Gin gik ma inyalo rang keche Olympic no aparo no pod en under county government school go. Koro magi nyalo mana rang mondo wayud ni to resources nyalo yudre enough mana nikech somo no dhi maber. Koro aparo magi one of the factors mosebedo ka miyo performance mar Olympic duogo chien. To konyiso ni koro mano be wanyalo take advantage nikech koro nyithindo ng'eny to jopuonj tin, koro wawagi perform. But wabro rango mondo rango sinyalo tim nade mondo nyithindo bed gi ka timo maber. To gisani be gi CBA ma koro ikelo isedimandi nikech odwaro resources maber. Ma kanyo bende koko rango na malong'o video bet piny nikech ochielo kinyalo monitor nyithindo 80 tek. Koro ratio no kama ne gima mano national government be nyalo temo, county government be nyalo temo nikech education okobedo fully devolved. County government offer mana ECD. Koro most of the bigger part of it nigigine. Koro probably nita wayuago ni kapo ni the world nyalo yudo pesa nikech no watu ka BBI okalo. What this nyalo bedo gi kiti moro mar timo. Koro we can also chip in mondo me wagero enough classrooms and also with teachers and necessary equipment. Yeah. Kwan majo mantie Sarang'Ombe ng'eny kendo nyithindo ng'eny ahinya Sarang'Ombe. Skunde gin ariyo kende. Ayanye go Olympic. Private public schools. Public schools. Yes. Okono ma odi mage makoro wanyalo losi nikech mage ma jo oganda jo Kenya chulo nusu. Modo ngin mage ji giwegi. Yes. Seche makoro ma nditimre tino ka skunde tin kama. En ang'o ma idwa timo? Gima nyocha nene awacho ni kapo nikech kaka wadret kidonjo inyalo bedo limited gi gik minyalo provide nikech bende policy mari be should be in line with what the county government nyalo offer. Koro kinyalo give a promise which of course beyond okinyalo donjo. Kaka the county government nyalo gero kata gik moko kaka vocational training centers for the youth population. Ng'eny moko drop from class 8, moko be drop from 4. Koro one of my agenda mana wacho ni kan kechi in Kibera or Sarang'Ombe waonge gi any technical school. So this is the most populated ward. To waonge gi any technical school. Makata nyithindo nyalo somo tije makoro gimi skill mag yudo kata tije mag lwedo. Koro one of the things manyocha nena paro ni kapo mwanyalo kadonjo nyalo temo mondo wabed gi one technical school mwanyalo gero bute 42 kole yo mori jamhuri kapo mwanyalo do mondo health space nikech sani government wacho ni wadwaro gikelo CBA to mondo mi Kenya bedo dongi we have to focus on the technical training mamio in this case because we be self-employed. Koro one of my priorities mondo wabed gi a technical school of Sarang'Ombe. Achielo kunyalo romo sometimes but anyalo chako gi that one. Weche mag thieth kacha en kanga mabende omore ahinya. Weche mag tuoche mathichore ka gi kame idwa timia. Yes, nikech Sarang'Ombe ing'eyo bedo gi jio kong'eyo kaka obedo lose. Sarang'Ombe part of it en kama awuoda ni kama dhano dak vitongoji mag duni ma wanaluongo ni kata slum kata informal settlement. Other part of it could be the affluent awacho mano kaka Olympic and Ayan. Duto nigi challenges. Kata sani ang'eyo ni Ayan nigi problem mar sewage, mtaro, nigi problem mar pi, gigo bedo blocked. Mamago be contribute to tuoche mabiro gi. Koro in Sarang'Ombe nyocha nene president obiro bogero osuptal achiel. Level 3. It is around level 2 here in Mubik. To Polo dwaro bed proper equipped. Belgia. Yath jomoko be kodhi to yudo ka daktache nyalo prescribe me most of time okay yudo yath kuro. Yes, so kore nani maybe the doctor yudo ndikoni. But this is the thing makapo ni kata wadonjo wabro temo
nikech moko bende akakoro kaka legislator we must legislate nikech health is very important ka un gi healthy community eka community betimo nade grow but if you have a sick community development also better pay koro ilo timana na nikech now you have a level 2 or 3 maonge laktache onge ya ami nikech jinya kayo solution nikech osuptande moko keche health mobedo develop part of the health koro fall under the county government kawa donjo kuro gima wabro donjo nikech moko nase kechabenda bro timo the analysis kaluwore mwasetimo kage bro dwaro some manual legislations. One of the things wabro make sure ni the county government will provide yard ni osuptande ma ok ni kidimo ndutieni to ini sieni sa don't ni mantika sana but any manyaka what this is anili wachoni kidwa ni introduce it in the universal health but our people bende what whatever mondo wananga kaginyalo yudo cheap insurance kata this luna NHF ni mondo ngado ibedgo keche sani wachni nyalo chulo siling 500 ma bende ang'eyo jomoko ok nyalo yudo mano but pod dwaro a lot of talk mondo wayud kaka jowa mayuto gitingi ere kaka ginyalo bedo enrolled in a different program mar insurance manyalo mi ka gitero that ka gidhi gikano to ginyalo yudo the services magi dikano mondo kata tuoche moko makata digen tiyudo ni nego ng'ato niketo kitim ng'ato ok nyati but the only way ma nyaka warang ni the people obedo enrolled in health bigi yudo health insurance ket mane ka wabro geno koro mane tundi jukumu wa mondo warang mamano gima kata county government be nyalo medo kata ko ni koro the national government be provided the UNHF but priority manyaka wami case ji modak kibera ng'eny ok nyalo afford but nyaka pod ji negotiate mondo leaders go and would provide a framework miyudo ni jogo yuda ngono gibed enrolled mondo giyude health services under NHF or UHC under UHC onge wach ilo di alensi bedo ja bura mantire kacha ibane midi chiun jo Sarang'Ombe mapoge neno yes mapoge neno in terms of representation yes in the chambers yes the constitution 2010 no introduce something very important ma name yo dhano opportunity ma giwacho gik mane gidwaro name public participation. This is very important. Since 2013 that is the element ma ng'ata mosechung Sarang'Ombe poko utilize ga mondo ging'eni to jogi ma gidwaro gi ang'o ma ilak nikech kirango leaders kind of a leadership ma people offer need kind of approach of leadership ma create dependency. Udera Kodondo bro offer kind of asset-based kind of approach of leadership. Ma people will identify their strength, what they have, to capitalize on what they have to build themselves the wealth. This could be ni inyalo sing manus your talent. You can be maybe a good communicator, it would be a talent. The need-based approach of kind of leadership and also pay the work. Makarasani neno ka national government otemo timo partnership kata kineno yo makorige maduogo or be partner with maybe the China, the investor mubiro. Kuruma is the kind of one mondo watimana wabu. But I don't they utilize the public participation get manolak. Current as we speak, Sarang'Ombe people are underrepresented. Nobody advocate for them in a work. Window. Katamana the current sitting MCA. Allow you Ipani Okanama do the Winjira. Duando Quidre complete. Get Katamana Bill Mose pro say sponsor. Want to address even the issues Katakwa Woodland licensing and the rest. Unge to MCA Rosani, they are legislators, they are lawmakers, just like members of parliament. Kolo imitie moko mainyal address with policies, but imitie things mabende na kia address legislatively in the county assembly.
mamago wasebedo kawaongeyo. Koro it is up to the people mag Sarang'Ombe mondo gitim kogno ni every leader muchung gigo kogno maber get nyongo ngi maber gikole gikole gimna most to gineno ng'ama maber to girange the character nikech leadership masani a leadership man negotiation talking and the leader okuwach nong'eyo teko emomiyo nokel this public participation. The people inyisogi to ginyisi gimiya gidwaro nikech atani anyalo kama kuna dier na neno ni maybe P ema gidwaro sana nikech kanyo Islam kata chalre nade, but kitimo public participation tibro bedo surprise ni this is what these people neno as a priority and they may chako to address the problem magidwaro. It is the people to address the problem kendi giwegi ini bedo mana kaka ngasi maginyalo chunye mondo mi gi address problem no mok ni inemi kamano adani mondo kora keli wachi moro kaendi iparo ni NMS Nairobi Metropolitan Services kod Nairobi County ino ni koro ber mondo mi koro NMS odo Nairobi County tijene mane design under the deed of agreement. Also, NMS of the engagement, some of the things you guys are going to be faced with in the Parliament, Nairobi County Assembly. We will be evaluating at effectiveness of NMS vis-a-vis Nairobi City County. In your opinion, is discharging the duties accordingly? And should we scrap NMS? The next dispensation will resort to Nairobi City County. Because when you get away a model machal kama nini andio miwacho no NMS no constitutionally it is not supposed to be there kawa bedo gadiera ni okwa weche manyien, but wanyalo rango nang'omiyo NMS no biro nikech ne failure mar county government probably to do the work. Mamano be wanyalo wacho it was failure mar MCS to do the work because this is a city and this is also the headquarter ma onego be gik moko mitimo nade nitime maber. Koro mani waparo the failure mar county government ok no nyal provide the necessary services maber ma it ought to do momiego the mandate emomiyo NMS naparo no biro mondo solve this problem, but en gima wang'eyo ni court osebedo ka wacho ni it is illegal. Koro ka kanyalo wacho ni koro kada beda do bedo county ya do bedo MCA koro wan na wacho ni it is there, but ka donjo kanyo kaka dwaro ni wabro look into this mondo kawa yudo we do our part as MCS because our main part kawa donjo kaka MCS is to do 3 a day momiwa oversight to oversight the government, the county government, to legislate and to do representation. Koro wabro rewe to kwa nyalo kado bwa yudu government wabro koni let the nikech bendo can there forever nikech constitution no provide for how long monyalo provide this so NMS there is not there for but just looking at the way NMS was a bit either 3 or 4 years almost a bit in power apparently service delivery compared to the Nairobi City Council has done since independence. What would you want to see? NMS, would you feel a model of that kind should take up? Yes, but that model bila kaka kuro ne MS testimony wanyalutio umano as an example, but there is more to be done. Nairobi is big and any selfishness moro makata government the governor doesn't want to pogo the city. Nairobi will be pogokata into 3 regions and every region imiyemana ya mare kakineno Kisumu governor Nyong'o nyochanuke to city manager nikitokinya timo gigite maber mine kuro kipogo into region to every region you give them the manager to oversee how those places manu guru mi time maber kata kaka governor to manage and to see how the county is being run. My people don't need to cover this. Ibro neno ngaminya look into direct. Nketinya lobo si tipeyo ni manager man Eastland. Why is this problem? Ni chala ngombi siwa redi kama ngombi ugabe jesi lokole ngombi upinikanya.
Koro, still when the governors manoka office, poko understand what the money devolution and giving paron devolution is to amass power. Mangato kudua kata relinquish. Tuna wadwa niketi onego benuan kata villages katine nunyo motimo kuteta. Village ipogo gitimi villages managers. Manage these villages. The money were administrators. My thing they should be doing the role you want to have, you know. But they are Katakira ward now. At the ward level, still we have the villages. Is it fully devolved? In your opinion, the devolution to level money. Would you make it the part of this devolution? It should go down up to there. Catch what is a locations man. You mean Kurubedo Kachamondo, the opinion of the services totally. And this one will be my proper management. Get the opinion of people pay Jogano. Saniki Rago Kata, many people who get a word administrator, Sarang'Ombe, me and Kani, Ukubuti. Ma cookie you lost my bed. The county government will even have more revenues. Because there is a proper management, there is a proper development, businesses be better expand meeting organizing. Get divided into units for easy management. And that was the devolution. Okay, watch. All also kind of Migosi Odera David Mbuya ma and wood game kapo sama also kwa nini new kaka Twak ka wono warare mo wangi bende ni role magiditi mo alika ko mi thulo ndo kech okuliko yeri msi tijini na ko Sarang'Ombe kende intake mabede ko touch Nairobi in general makoro wacho gi berono malere gi wadok kendo nyaka Sarang'Ombe onge any social hall. Sarang'Ombe onge gimana mwaka kama ngato di time kata mana kama rowere nyalo time kata mana tuke dano gedo moyo andre mawo ngida kami wuothe no ngada mana kata onge gimora mora maindi ili timana ila kachia plan mane angona dwel mondo agere modern youth resource center. This modern youth resource center oken mana kama ni go a computer ni video bateti monare. A youth resource center ni en kama capture the talents mari rawirete. Inalo train as a DJ there, you can train there as a comedian, you can train there even as a gym, na mati madwaro kata gym, talent moko gulika bidu kurono, those resources. Ma space okunya kamben kiti the county government inyalo run the space. Okuwa watu ni ongelandi in Kibera, ma the county government nyala identify who are you in very good space. Kaja ongelo kaja majugelo monyorre makrimo timeta ngata sasa mjako wana kata kaka ikonyo. This is just poor planning. But plan kanya locate mabe kata kaka upgrading money wa team niko team mabe locate proper planning. There will be a big space. Actually quarter of Kibera loko bedo plan mabe Sarang'Ombe oromutingo the entire population. Who are you within a big place madonginya lobe at industry. Ginwanda indicate there is no proper planning for remember come up with a proper system. Mwagwanya no uplift go like no. Then all of the issue my space no space is there. It is only poor management and poor planning. One of the watching slum upgrading program. Just remember that in the Kenyan team man, get that way for Magin Tiri. You are in my car. Marda kege moro moko le bino koni ot to en kanyo ber nikech for the time being kanyo konyi isi ni ngane e mondo wali ukagi mara ngane mondo oni uka ndi ko losa maber yo kodwa mono kodwa jitama en wiche ko manali e Sarang'Ombe. Man is just perception umbe mamo kodwa dak maber kata environment makini give few people kila sebet kanyo madwaro ni kapolike lokta program moro to be involved. You know, I will do have more detail on Kate. Couldn't take a Mokomobe Kabete, Kanuma, Ubi, Ketone, and Onikapo, this program, okay. The money will be more. First of all, Nitie Jomoko, Kata Pichendo to Pichendo, Jomokema, feel Nigini money will be provider.
pigno through kuru gimna few people mamano kata kirango one of my slogan kechana dongo kanya nendo everything mati na sebet iyudo kata kaka dhano bino nendo ka inyalo ga bin kechi awunda kaka nyocha nigero dara keti monare ndio the land belongs to the government but chikwe ni a place kanga to sedake even for 10 years there is a mechanism makata kaka government watimo project moro kakidogo ineno kanyocha no dara dhano moko bendo ringo mokinge kata nige dikani to human rights na kami first priority kuru magubik mwabro address makata kinango sana do mabinge sana giwinjo ka wacho wa mama mano cha neno ma ukibanda maunge kitaka miuse na wacho nikadondo hakuna kuuza vibanda vya mama nikechiki wacho ni women empowerment but already there small businesses matindo tindogi ubamia tuketo tutimonade kin nyitindigi onge kama chiebe to donja nono donje ku kora na wacho nikadonje telo no kapuntie project moro makata ni dwano te abro rango nikata kadani da kata ken jomoro gero project moro ye kanyo to were kaka dano igolo kama gintie in a human way timigi the alternative of gola kaka dokuno kata mnadhi andaki gola mokini alternative no dinaro koro dano ne gobeni mioda mago gik mabro rango kabisa mon mapeke Sarang'Ombe wodgi konyre kanyi daka chiyo kende mon mapeke yande gi moko ne dhi kare Kibera South iti hospital manoger kanyo gi medical medicine sans frontiers negi temo dhi kanyo moko dhi Bagari moko dhi St. Mary and Praga to moro hospital manyocha noger manyien be koro gi konyore to pod moko iyudo ka konyre e utegi maonge kata nyamrero nikech samoro wedo to kata mana ambulance manyalo timo ginae nyalo konyo gi onge to kanyo nyocha na wacho nigi one of the things ni my first 100 days kadonjo I will have an ambulance mabro nyiewo inyoge pesa mani ingi pesa mara ambulance mari marufuku wabro coordinate nikech gi wabro kochuno nyaka bedi peso kisebeda leader ili nyalo source adona provide ambulance ma kapo nidha komoro kanyuol yubiro marach tinyalo tere gi hospital abro miye the number plate mar county government because it is now a property mar county government makata ka wewe my successor nonde kaka that project menana kaka dinime ungi ambulance moro abro provide ni kanyo 24/7 jo Sarang'Ombe ambulance biro kanyo ndo 100 days kakoro Dave oseka lodge dwa mondo mi wikru samoro ambulance onge mondo nyole ute en wich kuta ingeni pod sani 60 years after independence pod mondo nyalo nyole ute maonge medical attention en gima ok ni kare ODM dimi certificate kusenyo semi ke ndi jono semi ko pendo mikenda na aweyo moro mai important imaida kachia important nyocha wa mama na watu no kataka nyocha dali nitie na provide mama care baba provide baba care huko hata dona provide mama care abro gero lu day care munyalo we nyithindu kudhi dwaro kaka gichiemo kete aneno kama no be a problem abro temo mondo obed gi nas manyalo take care of nyithindo gi kod joma migi bro migi pampa kanyo inyalo migi kirango kia tich biro tekao to kichinga ikode do ngitaka mati we go kipendo onge ngamo Sarang'Ombe mose me direct ticket no wachinwane wadhi gi chairman mare constituency mose do aspirant bomi washores to kata mana leadership mar party pokaneno secular magigolo mawacho ni Kibera kwa dibedo nomination or Sarang'Ombe kwa dibedo nomination ni debedo mokangon gin mana jo muluo mong'eyo no jopiny ok nyal yiero gi kapo ni ji odhi e nomination nikech na window be the chairman gine the chairlady motelo ne election board marudia o wacho wadhi vote ka dhati muma wadhi vote electronically matiende ni wadhi onge ballot paper midiket kacha ma jomoko biro ga to kelo chaos to wadwa wacho ni joma dhi goyo ne giwacho ni joma goyo madhi goyo nomination gin registered members of ODM one the ODM fans to one the members of ODM gin jomo bedo registered idhi mana ga idini
tirango tiki in tiero ng'ama idwaro notimena hotel propaganda no se video moko direct ticket ma video monge no se yo mago ging'e ni gionge video piny koro giketo mana luore witgi onge ng'ama se direct ticket in Sarang'Ombe gi nyaka dhi jaduong' lera ionge time urumoni to loso gi jogo achiel kachiel watieko kwa mari ami seconds abich kende mondo koro iloso gi dakika mogik kaka koro iloso kodgi mondo gichung' koto jo Sarang'Ombe tete makwayo Nyasaye omiyogo opportunity mondo koro uduogu yier jatelo manyalo telonu akwayo nomiya kura kochopo chieng' nomination tarik 21 dwe mar Ang'wen kucho taumiya uwinjo gik mawacho abro tiyo nugu nyenyekevu gi hera gi luoro but public participation bro bedo priority mokwongo mok nawe ng'ato oko ero kamano jo Sarang'Ombe mano ne en Odera David Goya ma bende olapdo gi jure ne kom endo mar bedo MCA mano endo e kar woda mano endo mar Sarang'Ombe e Kibra mano endo e kako loso winjore wache wana ngima tim ni kaendi emna ni wakwedi Nyasaye kodhi maber odhi kaki chane no ne jeno Lolwe TV wadhi nyime gi wachwa matwa ke weche manyien sani en weche manyien wadhi nyime koda kama wago mo budong mar mondo mi watieki achiel kachiel kendo ichaki duogi erokamano ahinya pod wadhi nyime gi weche manyien.